Kadhi nyime Kweno mar ombulu mar yiero madundo mar kom senete e kaunti ma Bungoma dhi nyime ka bende igeno yang jaloch odiochieng' makiny. Ombulu ma adundo no ne ochakore saa 12 mar okinyi, kata kamano ji ne ok owuok mathoth kipimo kod kwan mane igeno. Yiero no ne oyo jochung' 11 ka spika mar od bura maduong' Moses Wetangula bedo achiel kuom jogo mane oluto ombulu mare. Kata doko ni kwan matin mar ji nowuok oko goyo ombulu margi, jochung' mopogore opogore nyiso geno margi yudo duoko makare. A good chance. We've done a good campaign. I've run around the county. I've been assured by voters they require someone who's going to do oversight. We are not fearing anyone. We know it's a normal process in the game. And we are encouraging our voters to continue mobilizing and ensuring that our people vote.